puonj mag mbalariany kata lecturers pod idhi mbele kendo koro donje juma mar adek mane juma ni. Bende nitiere wanyalo wacho ni institutions kata sectors moko ma nyalo bedo ni hinyore ahinya e kinde gi makoro puonj ok dhi mbele e mbalariany mag piny owacho kendo nyithindo ok dhi e school kata ok dhi e lecture halls to lecturers bende ok puonji. Bende nitiere sectors moko ma hinyore ahinya kata wanyalo wacho ni joma timo courses moko ma hinyore ahinya moloyo joma timo courses mamoko e kinde makoro lecturers ogomoni. Dr. Ndolo. Dr. Ndolo kinyalo mana mute microphone ni ok wawinji mar mondo mi wawinjre e yo makare. Erokamano. Iwinja koro? Awinji koro e yo makare nyalo dhi mbele. Erokamano Joyce. Erokamano Joyce kuom penjono. Adier sectors mang'eny ma hinyore. Sector mokwongo en nyathi. Mar ariyo jonyuol, familia, mana kaka Dr. Tose wachono. Ni nyithindo gi sani gitiyo gi pesa moingo kaka seche monego gisom. Aeto mar adek, nyithindo mang'eny ma bende osedok pacho. And pesa ma gidhigo pacho, giduogo. Ne neno gima nyocha timore Moi University. Kano nyisgi ka management onyisogi ni aduoguru, giduogo. Ka giduogo, gomo pod nitiere. Lecturers wacho gi pok olosi. Koro gi nyithindo gipenjo niya, to pesa mwadhigo mwaduogo, waduogo. Ng'a biro miyowa gi? To donge en chandruok niya, modisom, to somo ok dhi nyime. Mar ang'wen gin supplies mag university. Kech nitie jok manomi tenda monego bed ni supply chiemo, supply gik moko mitiyogo university, magi ng'eni ochung'. Nekech somo ok dhi nyime, gimoro amora ok dhi nyime, and gini okelo achiedh nade ka gi kacha. The business mang'eny kuonde ma nyithindo gi bende some odok piny nikech moko osedok pacho. Koro sectors mang'eny been affected, mar transport gini, kech seche moko nyithindo moko yudo kodak kaka Moi odak Eldoret to dhi university. Koro transport, sector mar transport bende hinyore ka. Koro daher mar wacho ni sector mang'eny mo utudore gi education chandore sanie mane gomo dhi nyime. Kendo awageno kendo ka sirikal bende winjo wach, onego winj wach mondo otiek wachni. Nikech ok wabi dok e tich ka pesa wa kochul. In fact jomoko wacho niya, nyaka giwinj ka wacho ka timani tingli. To e kinde makoro pod uramo, Dr. Ndolo ni untiere e ng'anyo kaluwore kod demands magu ma bende usebedo kulero e yo makare kendo upedhe lela mogo kuom demands ma untiere godo. Bende inyalo chopo kuma un kaka lecturers unyalo dok chien kata unyalo compromise mar mondo mi unene nyithindo uruma udogu puonji gitiek semester ni ka ji pok ochomo sikuku. Dr. Ndolo kapod an kuomi. Erokamano Joyce. Parie Joyce niya, nus mar osujo mar pesa mwachamo dok na sirikal. Pay en 35%. NSSF 6%. Pension 4%. Housing levy 1.5%. Shift mano kel machiegni 2.75%. Mano keto 49.25%. Kendo ni nus mar salary mekwa odok ne sirikal. Ma kapok wamedo VAT. Te ma ng'ato nyisi niya, dogi puonji tihinyori kama. Ok nyalre. An kachako medo. Sirikal ne tiyo gi vice chancellors. Ma kaka Dr. To wacho. Gisebedo ka gideko barupe left and right. Jomoko kia suspended. Jomoko kia interdicted. Either really idok back to class. Ma kibedo cushion the sharia without the return to work formula. Lecturers biro inyore mokalo. Koro mae momiyo ok wanyal dok. Do eda wahero kendo wan gi geno kendo walemo motegno ni gini rum mondo wadog back. But there is always a formula. Not just walking back. Ato mi nyiero kanyo ni jomoko edhare ni puonjo nyithindo kata isto mar
to ng'ata achiel ni gine kata puonjo mana norom gi units duto ma nyathini timo kata chiegni 13 kata 12. Koro unit achiel ni ang' norom graduate nyathini. Koro mano ok kare. Sirikal oluwa chik nikech sirikal no olosi gi chik. Minister of Education, CS of Education, there is a lawyer. IPU, CCF, mago are learned lecturers or professors. Ang'o monoge luwo chik mondo watim kaka dwarore mondo wadoge tich. Article 41 of the Constitution koni there should be fair labor practices. Wan gi akia marwa manyaka walu mana kaka gibe gin gi akia ni. Pero kamano to bende en gima